Hi, amor ahinya e ngeso ma kawuono ni kawan ni Umati Kitchen Kenya kendo kawuono wan gi Chef Lennox. Odhi nyisowa gima odhi puonjowa tedo kawuono. Chef Lennox, erokamano kuom biro. Erokamano. An iluonga ni Chef Lennox. Kawuono an ka mondo apuonju tedo buomb gweno. Buombe gwen. Koro dong' onego waluok lwetwa komoni korka wadhi bang' nyime. Koso in ok idhi luok? An ok adhi logo nikech ka aserwako gloves. Yeah, koro in dhi logi mondo idhi. Sawa. Koro gin gik mage monego wati godo? Koro kidwa loso buombe gwen, ma dho ngere luongo ni chicken wings. To mokwongo nyaka ibed gi mo mochiedo. Ibedo gi soy sauce, mano mamedo ndhadho e chiemo. Ibedo gi chumbi. Ibedo gi kitungu saumu. Ibedo gi black pepper, medo ndhadho e chiemo. Kata ibedo gi Spanish paprika, maber medo ndhadho e chiemo kendo kelo rangi moro maber. Kato gi dania nyaka ibedgo, gotungu. Mago gik ma dhi miyo chiembi kata buombe gwen ma dhi loso kawuono dhi bedo mamit nyowuoyo. To bi nyalo tiyo gi kitungu mar lum? Kitungu mar lum inyalo tiyogo. Ka in gi kitungu mar lum kaka dala, ng'ama ni dala, mano be pod ber. Kendo kitungu mar lum no ber ahinya. En gi teko kendo omedo ndhadho mang'eny e chiemo. Koro ka wadhi chako, wadhi kawo moni, miya kijiko matin kanyo. Wadhi kawo moni, waolo matin. Wakawo soy sauce ni bende, waolo matin. To itimo buomb gweno ni nade mobedo marakwar kama? Buombe gwen gi, gima dhi loko rangi ni, en gi ndhadho mwadhi keto e igi gi. To mamiyo rangi ni lokore, en paprika ni. Koro ka waseketo gigo kamano, to wadhi riwo gi mondo gigo donje e oriwre kamoro achiel. Dho ngere wacho ni spices mwaketo go koro mondo oriwre gidonje e gweno. To wadhi kawo pan mwadhi keto gie mondo gidonje e oven. Wadhi keto mo matin mondo kik buombe gwen gi moki ang' gisechiek. Koro sani wadhi tero gi e oven. Itero gi e oven? Wadhi tero gi e oven. Oven en oven matiyo gi stima. Koro wadhi tiyo gi oven, temperature mar oven wadhi keto 180 degree. Dakika idhi kete kanyo kuom dakika 15. Mano ka keto temperature mar 180 to muda miketego dakika 15. Kamano rum to gweno ni tayari mar chame. Koro we watere kucho e oven. Koro Josephine, dakika 15 ma waketo buombe gwen e oven oserumo. Koro wadwa mondo wachiel kitungu. Kato wakawo buombe gwen go, wakik go gi kitungu no. Kasto wakawo sweet and sour sauce ni. Bende wachako waole matin, to wakike go, kato wabole dania. Mondo koro chiembo obed ni en tayari mar chame. Koro kawo moni, iole ka matin. Ang'o miluongo? Ma en sweet and sour. Nikech kibile, ibiro winjo ka sukari moro ni e iye matin. En gi mit mar sukari moro, to taste mar ndim moro be ni e iye. Koro kibiro kodgi tiologi e iye ka. Kiseologi e iye kanyo, to koro dho ngere wacho ni toss, ikike gotungu no
kamano endo. Kasto kisekege mano, koro wakao gineno, kao kijiko kacha. Maduong' koso matin? Maduong'. Koro wakao sweet and sour sauce ni. Waole. Koro alot ni ene walkawe walose mana ne mar gine. Ochalo kaka garnish mar mamiyo san gi chiemo mane iye bedo gi sura maber. Koro en ko chako to idhi kete kama e san. Koro kionge alot ni inyal ochuno ni bed godo koso? Alot ni ok ochuno, en mana ni koro wan wakete mondo sanwa ni odhi obed ni gi sura maber gi chiemo midhi ket kuome. Be nyaka make sure ine ni ipango chiemo e yo moro ma kata ka ng'ato neno to en owuon obedo gi hamu mar chamo chiemo. Mabe buombo gwen? Magi pod buombe gwen te. En man koro machielo ni ng'ade mondo nen kaka dho ngere luonge, kino kaka walose ni kizungu luonge ni chicken lollipop. Lakini pod en buomb gweno no. Koro ma en wadhi tiyo kode mana keto chiemo bed gi sura maber. Ma dania? Ma ok dania, ma iluongo ni parsley gi dho ngere. Josephine, kawuono atedo ang'o? Kawuono waloko yamo mondo wane kaka nyithi Kamporine tedo. Wan kod nyithi kanisa mar Makongeni SDA ka ginyiso kaka inyalo ted ochele kod olayo. Machiegni uru. My name is Anna Tieno. I'm the leader of Ruby, and today we are going to cook for you rice. And in our club is called Takaina Club, and we always train so that we can perfect our talents. These are my colleagues, and we are going to cook for you with them. Hapa tuko na maji, tumeweka mafuta ndani na chumvi. Hiyo mafuta inatumika ndo in case mchele isikwame chini ya sufuria, na chumvi ni ya ku add flavor kwa chakula yetu. So tunakoroga ndo chumvi mix na maji. So venye unakoroga, venye maji imeboil, tutakuweka mchele ndani. Kwa sababu tunatumia firewood, inaweza take like 25 to 30 minutes ndo hivi.
So sasa mchele wetu imeiva, iko ready. After hiyo tutakukaranga ndengu yetu yenye tunakula nayo mchele yetu. Sasa tunaanza na kuweka sufuria. Then tutachukua mafuta yetu tumwage kwa sufuria yenye ishakauka yenye ina maji, tuache mafuta ishike moto. Sasa tunaacha mafuta yetu ishike, tutatuma Mora na Edna wakatuletee nyanya, kitunguu, hizo spices zenye tunatumia hapa. Hiyo kitunguu utaiacha hadi masaa itaanza kuturn golden brown. Kwenye ndengu yetu tutaongeza maji ndio ikuwe na supu kidogo. Hii hapa tunaweza ipea kama tuseme 5 ama 10 minutes. Kama iko na moto mingi ndio itaboil haraka. Kama kuna moto kidogo tunaweza ipea 7 to 10 minutes ndio iboil. Ikisha boil tutaitoa. Hii ndio chakula tumepika kama lunch yetu na ni rice na ndengu. So I hope ni wote mmeenjoy na tunashukuru sana kwa kuja. Bye. Bye.